Machiegni jahera mar chenro mar penj laktar kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Mataye chenro ni en Ruth Otieno, aduoko ni erokamano makende kuom bedo koda odiechieng' ma kawuono. Amor mokalo mar bedo kod daktari marwa. En daktari ma bende asebudho ne ahinya tamorga mar bedo kode e studio ka e chenro mag penj laktar. Kata kamano ok abi kwawo thuolo mar nyisi ni nyinge ng'a, en owuon emo nyisi ni nyinge ng'a, en nyakanye, en laktar molonye weche mage kata wadonje twak achiel kachiel. Machiegni daktari. Amosi ahinya. Amor mar neni. Amor neni kabisa. Erokamano. Erokamano ahinya. Kaka watimega wakwongo ng'ere kata ne jogo masamoro ng'ei in nyakanye, in laktar molonye weche mage kata wadonje twak achiel kachiel. Erokamano. Ani luonga ni Josephine Ojo. Athiedho jomadongo, tuoche jomadongo, mokyang'. Tuo mokyang' mar jomadongo en tija. Tuoche jomo ma ok yang, ma kochopo korka yengo tichak ichwalo ne jomoko, to in owuon ma ok yang ni ema ibere. Erokamano nya daktari, amor mar bedo kodi e studio odiechieng' ma kawuono. Erokamano. Kawuono daher mondo wagoye mbaka kotenore kod tuoche mag kor, ma bende wanyalo dendo kacha ni chest infections gi dhowegi. Tuoche mag kor, githoro mako ji mang'eny mokalo nyithindo nyaka jomadongo. Tuoche mag kor gin tuoche matimo ng'ato nade? Koro tuoche mag kor gin mamako ahinya en obo ema gimakoga. To kake wacho gimako jomadongo gi nyithindo. Kake sani ong'eny kabisa. Jikoni gifuolo, much girumo, kor giramogi. Ginyalo bedo gi gik moko kaka thung'a kata okego manyalo wuok kata kor malit ka seche moko giwinjo to dendgi ore. Mago e gik matuoche mag kor or infections kede dend dhano. To gik makelo gi gin kute moko mopogre opogre. Koro ng'eny gi gin e kind gik ma waluongo ni bacteria to gi virusi. Viruses. Magi gik mohinyo kelo tuoche mek infections to TB ben achiel kuomgi. Makorwa koni nyaka wang'e kechembo kelo ga shida mar tuoche mag kor. Ma TB en achiel kuom tuoche mag kor. Kapok wadhi mabor Dr. Josephine, tuoche mag kor daher mondo mi wang'e ni kor entiere kanye del kata doko ne oganda wang'eyo ni kor arama, to de waher mondo mi ng'e ni kori chal nade, kori obet kama chal nade, kaeto wabodhi nyime kod chenro mar penj laktar odiechieng' ma kawuono. Aneno ka ni mulo kata ni chandruok mathoro bedo e kor gin mag oboe, kata kamano picha ni onyiso wa kor duto teko sontere kamoro modong'. Koro picha ni berndi omora kori nitie kind ng'uti gi iyi, mane gima wan waluongo kaka jothieth ni kor. Mano nyime gi toke iluongo ni kori. Koro kori en chogo man oko no, to e iye kanyo nitie obo ariyo. Kindo bo tie adundo. Mago te gik mantie e kor. To kama waluongo kor wuon ok wakik gi tuoche adundo. Wawacha tuoche mek ubo monyis ka ni lungs. Ariyo gi mantie kagi gin ubo, to gintie kori makoro luoro gi kama piny kantie i dhano, wiye kantie ng'uti kadhi malo nyaka umi. Koro picha ni ber ahinya kech onyiso ni muya ae umi gi dhogi to donjo ma lokro. Kopogore odhi obo ma konchiel kendo odhi ebo ma konchiel. Kato gigi poga nyaka gibed hotogoro matindo tindo. Ma muya nyalo donjo godo e remo, to kendo muya maricho wuok godo e remo. Ma picha ni ogolo gi makor. Ogolo gi makor. Kaeto wang'iyo tuoche mag kor. Ne wawacho kacha ka ni wachako chenro ni thothne othoro mako jomadongo gi jomatindo. To jomage mantiere ong'ala manyime mar yudo tuoche mag kor. Koro tuoche mag kor nyalo maka ng'ata. Kech tuoche go gin wayweyo gi. Ka in kamoro oko ma ji nigi tuo no, to kiyweyo iye tinyalo yudo tuo mar kor. To nitie ji moko ma teko mar dendgi odok piny. Koro giyudo gi mayot. Molo to nyithindo matindo. Emomiyo sakasa nyathini modhi e nursery koduoge ot to niga honda, to niga thung'a, kech gik moyweyo kuom jowetege omiye tuo mar kor. To mare nok rach ahinya momiyo kiny odok e skul. En matin ma miyo teko mar dende gerore. To seche moko nyalo bedo marach kabisa. Koro nyithindo matindo kech teko mar dendgi pok ogerore maber. Jomadongo, kwerewa bende gi ol, koro teko mar dendgi dok
dok piny. Ji man gi tuoche kaka sukari, tuoche kaka asma, tuoche kaka kansa nyalo yudo tuoche makor mayot kech teko mar dendgi odok piny. To ng'ata nyalo yudo tuo mar kor. Ma jogo mantiere kod tuoche ma ikwanogi thuologi ni malo, nyithindo matindo kachiel koda ka joma dongo kotenore kod rateke mag del ma bende pod tin kuom nyithindo matindo, to ni ma bende chak dok piny kuom joma dongo. Thothne seche ma wawuoyo weche mag rateke mag del, ahero ga ni wamulo mana matin nono yore ma samoro ng'ato nyalo keto godo rateke ni mag del mondo mi obed maber. Ka en janyuol kaka inyalo keto rateke mag del mar nyithindi mondo mi obed motegno. Kapo nono ni intiere kod jogo madongo, kaka inyalo keto rateke gi mag del obed maber mondo mi giduokie thuolo gi chien mar gamo tuoche mag kor mane wawacho gi. Wamulo mana matin nono. Koro chiemo mokwongo en mana chiemo maber. Kech ka nyathini odhero ma teko ne onge dende to yudo gima yot nde. Koro ka nyathini ochiemo ma dendo ber, ten ng'ama kata yudo tuo to hinya ahinya. To mano mokwongo, chamo gik moko kaka matunda, fruits konyo kabisa. Kato mar ariyo nitie vitamins moko bende ma seche moko konyo kaka cod liver oil ma gero dend dhano, ma geng'o tuochegi. Mageng'o tuoche mag kor. Wantiere kod kor ka achiel kod gigo mantiere ei kor ma iwacho kacha ni achiel kuomgi en hotogoro ma yamo kale kata ma muya kale ni. Samoro wanyalo paro kata wanyalo nywando ariyo gi mok ing'eyo ni mane en mane. Dr. Josephine, pognwa maber tuoche mag kor kod tuoche ma samoro mag lokro kata respiratory. Mago bende gin ga tuoche ma bende nyalo wacho ni awinjo ka antiere chandruok mar kor. Pogruok nitiere kindgi koso? Nitie tuoche mag kor modonje obo matut ma waluongo ni pneumonia. To gintie moko ma athung'a ma waluongo ni flu-like symptoms. Ma ifuolo, inyalo golo kego, muchi nyalo rumo, kori nyalo bedo mar det. To ka wang'iyo picha mar kori, to kwane ka obo wuon ohinyore. Koro mago waluongo ni bronchitis, waluongo gi ni upper respiratory tract infections. To gite gi affect mana gik mantie kori. Moko nyalo affect gi malo, to moko nyalo affect gi piny. Ero kamana nyado ni mondo mikoro wang'iane mana kaka nisengeko gi matin Dr. Josephine, kidenye mopogore mag tuoche mag kor kod gima gitimo, nikech nipimonwa ni bet gi ng'eny matin. Moko kuom gibiro kotenore kod kute mag bacteria, moko bende biro kotenore kod kute mag virusi kata viruses. Daher mondo mi wamule mana matin, ifonwa tiendgi matin kod pogruok mag intiere godo, nikech giduto te gin tuoche mag kor. Wamulo tuoche mag kor, ginyalo bedo mane gi mane. To mane kinyalo dhi mana matin nono, en mara virusi kose en mara bacteria. Koro pogruok mar gigi en gima gine onego walos kabisa. Kech tuoche meg bacteria en gima bet dit. Virusi gin gik matindo kabisa. Bacteria nitie yedhe mathiedho. Koro ka kidhi ka daktari to mi gimiluongo ni antibiotic, gimothiedho en bacteria. Tuoche mag kor nus gi gin ga bacteria, nus gin ga virusi. Koro ng'eny gi seche moko ng'ato ni mana ga honda, okego mawuok en rachar, gine kata umi nigo thinyo, wibari, to kata mi antibiotic niko ni an gi tuo mar kor. To kata mi antibiotic to kobitimo gimoro kichin gi tuo virusi. Koro virusi en gima chango kende. To bacteria to wahinyo ga miyo antibiotic mondo otieke. Koro emomiyo daktari kidhire to nyaka penji, nyaka ler kabisa ni in gi tuo makor madwa chalo nade. Kech thieth opogore. Achiel dendi bro thiedho kende. Moro dendi dwano konye godo mondo ichange. Kuom ranyisi tuoche mag kor mag bacteria kod mago mag virusi. Koro tuoche go teto kela honda, kelo del ma ore, kelo lit mar kor. To ng'eny tuoche mek bacteria to loko kego. Kifuolo to kego ni kata rabuor, kata nigi remo, kata nigi ratong. Oloko kamano. To mar virusi to seche moko kifuolo to ongo kego. Seche moko kifuolo to en mana pipi, en mano lao orachar. Mano nyiso ni onge gimoro kanyo mahinyo dendi magolo okego marach. Koro okego sana mamiyo ng'ato ng'eyo ni ma nyalo bedo mar virusi, ma nyalo bedo mar
mar bakteria. Ma ilero kacha ni thoth ne mag virusi to dela ang no gore godo kende to mano mar bakteria ang ne konyi kod antibiotics mondo mi oyud kaka nyalo konyi. Ma bende ulero nwaga ni ponono no mi yath to nyaka itigi yath maber mitiek dos kako winjore mondo mi kik ibed kod del ma wiye tek ma koro ok winj yath. Ok winj yath, ero kamano ahinya. Bende thoth ne wayudo ga kacha ni e tuoche gi duto te nitiere moko mang'eny mag tuoche mag korgi to moko bende ok ng'eny ahinya. In kaka laktar ma bende ong'eyo weche gi tuoche mag kor magi mathoro ga bedo mang'eny. Tang'o momiyo mek virusi ng'eny kabisa kaka sani kiwuotho kata Kisumo ka iyudo ni ji fuolo, ji dendgi ramo, ji wigi baro, akia kata iseyudo mano ojony. Mano virusi sani dhi e oganda, entie oganda. Koro gibiro to ka ji mang'eny oseyudo gi to gilal. Covid en achiel kuom virusi go. Kaka ji yweyo ji gine tuomore to tudore oganda. Kaka giyudo tuoche gi. Koro sani ka akibuotho tiwinjo gino kabisa. To kaito bang'e odok piny. Koro mano virusi. Sani Covid en virusi. To virusi kaka influenza en virusi. Mago tuoche mabiro ga ndalo moko to seche moko gilal. Mek bakteria ma waluongo ni pneumonia gi to nitie dhoudi mopogre ma nyaka inoni en aina mane mondo othiedhe. To ken gik moko ma ji ong'e ahinya kaka pneumonia mopogre. Tuoche mag virusi gi thoro landore mapiyo. Oganda thoro bedo kode mang'eny nikech ang'o? Oyot landore. En gima landore mayot koa kuom ng'ato nyaka ng'ato. Tuo ma bakteria nyaka yue mang'eny mondo iyude. Tuo ma virusi kata yue matin to ibro yude mayot. Koro emomiyo gilandore mayot. Kaito gik moko kaka piny mang'ich kata gimoro hinyo kori matin to en odonjo. Ma bakteria bet dwani mondo dendi obede marach mondo ekodonji. Iwacho kacha ni olandore mayot, ji game mayot, ji ke mayot. Ilande nang'o, ike nang'o, tigame nang'o. Koro tuoche me korgo ng'eny gi gin gik ma wayueyo. Ka ng'ato ni kode bathine matatu ibet seche moko losa kodi tiyude kichi yue muya mowuok kuome. Seche moko ji fuolo tiyude. Seche moko olware wi mesani tidhi imule to kaiti imbe igo mbaka gi ng'ato kaito mos odhi nyake umi modonji. Koro nitie yore mopogre ma tuoche donje dend ji. To ng'enyne en gima wayueyo. Ma ilero kacha ni nyaka ng'ato ke yamo kato in nyaka yue kato donje dendi mapiyo to bende odonja ma ochaka okelo ni chandruok. Koro kodonje dendi to odhi obo kato nyuolore kanyo ma nyako chak hinyi mi winj ni gimoro timre denda ka mok chal ga pile. Koro nyako nyuolre, ok en ni matin modonjo ne mami tuo, en gima kod donje dendi to koro chako nyuolore fuonde mar dendi. Mathoth ne seche modonje del ni odhi kawo thuolo marom nade e seche monyuolore ni mondo mi kichak neno ranyisi chak chech ni nyaka bede ni gimoro rach gi denda ka. Koro mano pogre gi tuo miyudo. Tie moko kaka mek virusi gi kawo kata ndalo 4 kata wik achiel tichako winjo ni denda ni ok ber ahinya. Moko to kata wige 2 kichako winjo ni kare gimoro notimre denda ka. Gik moko kaka TB to kawo kata dweche kapok oneno ni tuo nitie kanyo. Koro en mana ni en tuo mane miyude ma bro dictate ni ikawo ndaladi kapok ranyisi onyisore. Ma kapono ne kidieny mar bakteria kaka nilero nocha to nyalo budho mag virusi to ndalo matin tisechako neno ranyisi 1, 2, 3. E seche ma ichich gi dendi ang'o gini mibro nene dendi manyalo chich kodo ni nyaka bede ni tuoche mag kor odonjo ka. Koro kechen tuo mar kor gik mibro winje ne kori moloyo. Koro ibro fuolo, uchi nyalo ng'adore kata gimoro mapile ga to kineni ni nyalo time mayot. To kori nyalo rami, ahonda no nyalo bet ni golo okego ma ne wawacho ni rachar kata opogore galagala. To ewi mano dendi wuon inyalo winjo ka fuonde gi ol. Ng'ato winjo mana kaka ng'ama nigi malaria.
ahinya jotuo na biro nani ingeni an gi malaria to kata pi malaria to ok yudi to kinone maber tiyudo ni osebet kofuolo osebet ka kore lit koro en gima nopani en malaria to kare en tuo mar kor koro gik ma ji winjo kake wich bar kake del maremo kake del ma ore mago te iwinjo gi tuoche ma kor ka giricho. Chenden pej laktar wantiere kod Dr. Josephine studio wang'iyo tuoche mag kor mabendo pimo kata ni gibire kidienje mopogore opogore mikelo kod kute mag bakteria kaachiel kod kute mag virusi. Wakawo yweyo waduogo bang' thuolo machuok wadhi nyime ka wachako kacha kod ranyisi moko ma kiwinjo to nego beni chichni intiere kod tuoche mag kor kik isud kata mateno. Tarehe 26, 27, 28 tunaenda Nakuru Crusade STEM Hotel mwezi wa 8. Nimekutangazia mapema sana. Tukutane Nakuru, uwanja wa STEM Hotel. May God bless you so much. Amen. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Big leagues are back. Enjoy boosted odds on the English Premier League, the French Ligue 1, the German Bundesliga, La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabiki.com. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. This is the most photographed house in Africa. We have 5 rooms. There's a family room that can take 4 people. We have the Lamu room, Moroccan room, and the Bakuba room. Those are teams. That's simply because most of the artifacts that you'll find within those rooms are from the regions that I've mentioned. People come here for just to go through the tour and learn about our heritage and see these things that most of them you can't find anywhere right now. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Machiegni kendo wadhi nyime kod tuoche mag kor wantiere kod Dr. Josephine studio ofononwa igi opimonwa ni gin kidienje mopogore opogore nikech ikelogi kod kute mopogore opogore. Kane pok wadhi e yweyo nopimonwa ranyisi makineno tinyalo chichni nyaka bedi ni intiere kod tuoche mag kor. Hapa ni wabulo ranyisi go matin kapok wadhi e point machielo mondo mi kaponono ni ng'ato tudore kodwa sani to nyalo tudo gini ranyisi maka ng'ato nene dende to nyalo chichni intiere kod tuoche mag kor. Koro ranyisi gin ahinya ni fuolo ahonda en gima duong e tuoche mag kor kech gidonje obo. Ta honda ni nyalo bet ni golo okego nyalo bet maratong kata maralum kata marachar. Kaito kor nyalo rami, kori nyalo winjo kalet, kendi nyalo winjo kamuchi rumo, kaito moko gito mar dendi te mana wacho ni ji moko winja ka gima gin gi malaria. Koro wich bar, fuondi marami, seche moko dendi ore, ok seche moko di ng'eny del ore, gik makamago. Makiwinjo mago tinyalo chichni nitiere kod tuoche mag kor. Ipimonwa kacha ni okinyi kane pok ibiro kani rawe od thieth machielo tiyudo ka nyithindo tuo saidi. Nyithindo pongo osiptal. Kech na wora ni to ang'o matimre to nyithindo fuolo, nyithindi neno mana ka dendgi lit. Kaka jalony kaka laktar mabende no rawe siptal kapok obire ka ineno kata ichichini pani ang'o madhi nyime, ang'o momiyo nyithindo tuo, ang'o matimore, to ere gimomiyo tuo ni olandorega kata kobiro to bira matek mogo agwaji makata ka gin nyithindo to gin nyithindo turi ma ji tuo atuate.
Tuoche makor mang'eny gimomiyo gilandore en mana ni kaka wakingogi dok piny. Koro kaka tuoche kaka korona manyien mane pok dhano romo godo, tekowa manyalo geng'e tin. Emomiyo idwa ni ji oyud gine chanjo. Ke chanjo no bet konyo dendi duoko teko ne piny. Okotieke, pod inyalo yude, to kiyude to okobed gimoro malich mahinyi kabisa. Obedo korona mana mani piny. Tuoche kaka influenza nitie chanjo. Tuoche kaka bakteria moko bende nitie chanjo. Makoro kiyudo gi to gihinyi ahinya. Iyudo gi mana matin ma bende dhi nyime gi tich ok ing'e kata ne in gi tuo makor moro malich. Ma wan wasebedo gi nyawo e yore ma wakrito godo dendwa mondo mi kik wagam tuoche gi. Ok ochuno ni obed nyawo, en mana ni tuoche moko nyien ne dend dhano. Gin tuoche manyien ma dend okia. Koro deno obwoge. Koro nyaka del chak paro ni eto koro watimo nade gima. To sama pod oparo no to gino nyuolore. Monyalo hinyi kapod dendi paro. Wanyalo nyisa sakata, wanyalo tiyo kata gi ranyisi kapolori kata jokuoe kata joma undu monji. Donge. Mobire odi kikia. Koro kapodi ichiewe windo. To kosetieko gik mano dwa timo. Emomiyo midhusi ni kano biro to ntiere kaka okwongo chando ji. Jomo nego mang'eny mokalo nikech nobuogo wa kaka oganda. Koro kata sani waneno ka ji yudo korona to korach kaka norach cha. Kech chal ka gima mano biro e Disemba chande ne ji mang'eny oyude. Koro korona no kiyudo to chal chanjo. Kiyude michango to dendi koro ng'eni koduogo taikora. Aikora. Koro kiyude to kiyude marach kaka ne yude mokwongo. An mane kaka wacho ni emomiyo ji sani ok tuo ahinya gi korona. Giyude tok ni mane ji ninde osiptal mane nego oxygen kaka ne timore chande. Kich sani to waneno korona mopogore. Un kaka jogo mantiere kod lony e weche mag tuoche mag korgi, utimo ga pim mane? Utimo diagnosis nang'o mondo mi koro ifweny ni to en influenza, to en magima, to en magima. To seche ma utimo pim ni jatuo yudo dhi nyime kod yudo thieth koso ang'no rit ma tim pim ma tieki koka chak thieth nikech bende thoth ne wacho ga ni samoro ginyalo fundo ng'ato ma gihiny kata seche ma pod irito duoko. Adiera. Koro kuom gik ma watimo ka gigi biro ga mopogre. Ng'eny tuoche ma kor ji bet kod gi mana dala. Kandi ji teman gi tuoche mar kor di bi osiptal manende onge kaka dwa nyal. Koro ng'eny ji gin ji minyalo thiedho ka ni dala. Koro gimidwa ng'e kuom tuo makor, jatuona ni tuo ahinya monego bede osiptal koso jatuona ni en ng'at ma anyala miyo yedhe mondo bed dala. Koro gik ma watimo gin gine test ma ng'iyo ni tuo rach manade. Ntie remo ma wanyalo kawo manyalo nyisowa ni tuo rach manade. Mano mokwongo. Mar ariyo, nyisowa ni fuonde mek dendi tuo mar kor osechako hinyo. Kech inyalo yudo tuo mar kor to ohinyo adundo. Ohinyo nyarogno. Kech ok en gimoro mani obet mane e kori. Kochako nyuolore to donje remo. Omedo nyuolore, omedo donje remo. Mako emomiyo wiyi bari ka in gi tuo mar kor. Emomiyo dendi yore ka in gi tuo mar kor. Ok en gimo moko mana e kori. Koro wadwa nono ni tuo ni ohinyo fuonde moko ge. Kech mano ng'amo nego bede osiptal. To tuo mar kor ni wago picha mar kori. Orach ahinya ma much jatuona ni bro dok piny. Mago ji monego bede osiptal. To koro ka rembi ok nyis ni tuo ng'eny. Ka fuonde gi beyo. Ka picha mar kori nyiso ni en gimoro mathis kata gimoro mok nen ahinya. To mago nyisa ni koro kochuno ni bede osiptal. To nono ni ma en virusi mane, ma bakteria mane, mano gimikawo gino, kato ng'eny gitero kumoro mondo dongi. Ikete e san moro madongo kuom ndala bich. Koro mondo iyud gino bang' ndala bich, jatuo ni aidha nose dhi dala, or nose dhi dala moro. Koro nyaka wachak thieth sama waneno jatuo ni. Koro ka jatuo ni nigi gik maranyisi mani tuo rach,
kata ranyisi ni ma tuo ma bakteria tichako miye yedhe go. Ken gi tuo ma chalo mar jo virusi gi to bende miye yedhe ma konyo jo virusi. Koro jatuo okwarit ga ni wayud nang'o ma tuoe. Wachaka thieth sama wanene. Seche ma irito duoko mar nonro ma itimo nikech okawo ndalo madhi abicha. Nonro no ng'eny ne okwatime. Kechoko bi konyo jatuo ne. Koro moko matuo ahinya mage ji ma watimo nonro no. Kech seche moko gin gi gimoro ma wakia. To ng'eny ji wang'e ni ka in gi bakteria to nyalo bedo abich gi. Tami yedhe ma thiedho bakteria abich go. Koro ok ging'eny imi kata yath ariyo kata achiel kuom ndalo abich. To wang'e ni gibiro thiedho bakteria go te. Rieko. Mano nyiso lony kachiel kod ng'eyo kod time kuom ndalo. Isetime kuom ndalo adi Dr. Josephine? Ayawa. Chakre 95. Kaina ithietha thietha. Thietho ta chako 89. 89. Asebudhe gini. Manyiso ni en gi ming'eyo, en gi milonye maber. Seche ma samoro pod irito duoko mag thieth, duoko mag test manotim ka, iwacho ni ginyalo kawo ndalo mang'eny, thieth ichaka. Bende ubedo ga kod chenro ma samoro udhi utimo test, uluonge ga nang'o? Seche motere mondo odong kamoro culture. Seche midhi timo culture madhi kawo ndalo madhi abich kama tichako jatuo e thieth. To samoro ka duoko wuok to yudo ni magi ok gin. Titimo nang'o to yedhe to nosechako donje dende. Koro kaka nanyisi nitie test ma wayudo sano. Mek remo gine gi wayudo gi sano. Koro mago to wang'eyo. To mar culture makawo ndalo ge. Koduogo gima timo ga akone jatuo ibigochna. Bang' ndalo abich gochna nyisa ni dhi nade. Mano mokwongo. Mar ariyo ipenja ni culture ni chande owuok nang'o. Mondo wane konego walok thieth. Ka yedhe ma wamiyo ok ti to podi bro bet ka in gi ranyisi mane wawacho kande. Kata ineno ka gimedore idhi marach. To ka yedhe tiyo tine bang' ndalo abich gigocho ni nasedok tich. Anangima. Erokamano nyamama ok en tij laktar kende, en tij laktar gi jatuo mar neno ni ponono ni otimni nonro ni duoko ne bende osewuok to duoko chalo nade to bende muonyo yath to seche mimuonyo yath ni bende tudori kod laktar mari. Apani mano en ote ma johera mar chenro mar penj laktar onego bed ni kawo matut nikech kata no wuon thothni ok agochna ga laktar kosemiya yath adhiya. Erokamano ja Dr. Josephine. Watieni ka kod picha moro nikelonwa ka manyiso kacha kor, onyiso obo ma obo donge ma bende en achiel kuom fuoni mag kor. Waneno kacha normal air sac tiende ni en ka mago hotogoro matindo mantie obo ma muya donjo go de remo. Kaito golo muya marach e remo tiyueye oko. Koro mago hotogoro go ema tuoche mag kor donje madin. Hotogoro ge gin mage. Koro pile gin muya ntie igi. Kaito maremo manti alwora gi ntie remo. Koro kind hotogoro gi remo muya kadhe mayot. Muya wuok e remo miluongo ni carbon dioxide. Muya donje remo miluongo ni oxygen. Kaito muya no dok e dendi te. So, remo dok e dendi mondo mi dendi oxygen. Mane tich obo. En mondo gol carbon dioxide mondo mi oxygen. Mane tich motiyo. Koro tuoche mag kor kagie magidonge. Magidin. Gidin adina hotogorogo makoro muya ok chope. Mu opong mana go kego. E okego mifuolo. Koro mondo koro seche moko ineno ka muya mar oxygen dok piny e dend jatuo. Mane ma koro ka jatuo gi kanyo to wang'e ni nyaka obede osiptal. Nyaka ketne oxygen. Koro ka hotogoro mang'eny nigi problem no. Kata nigi shida mar tuoche mag korgo to koro muchi dok piny. To ken kamoro mana matin. To iwinjo marach to ok in ng'at ma
hinyore ahinya. Mathothne en tuo makelo chandruogni makoro hotogoro mag muya gi odhi modinore ma oxygen kata carbon dioxide ok nyal wuok mayot mondo donje remo mondo mi ogol oko. En chenro mar penj laktar biro ni achiel kachiel kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Wantiere kako Dr. Josephine winjo ni tiere kod lony mar higni mang'eny, tiende ni en gimong'eyo mo opimonwa gi. To wacho kacha ni del bende nyalo buok kotenore kod tuoche manyien mathoro makowa gi e kinde makoro wadakieni. Wakauyoyo mana matin no waduogo kati wadhi nyime kod chenro ni wang'iyane to ere kaka onego beni ithiedho tuoche gi obopimonwa mago kod kidieny ma tuoche gi nyalo kawo mondo mi ochangi kaachiel kod yore mwanyalo geng'o godo nikech joluno gongero ni geng'o ber moloyo thieth. Kik isud kata matin. Kanyodo leo to akwede nyuolore. Society ni kende maka daktari oseneno. Thieth ni orume aya. Idwaro joma tindo. Samuel kod Roslyn Ogege norito nyathi kuom higni 28. Gima ne tek mogik ni an wuoyi makayo. Bang'e to ne giyudo duoko. Mak mana ni akwede pod nitie. Anytime mawuotho gi nyathi tiparo na kwalo nyathi. Tudri kod Ray Polo ka okelo ni sigand mich tich abich saa 3 mar otieno e Ramogi TV. Citizen Digital is proud to have emerged top and been selected for the 2022 Google GNI Middle East, Turkey and Africa Innovation Challenge. With Google's support, Citizen Digital will increase its capacity in news gathering for viewers and listeners under the Wananchi reporting platform. Download Kenya's #1 app, the Citizen Digital app today and get the news as soon as it happens. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Yud chudo maromre kodi kaito iti kod omenda matin ne chudo miyudo. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda $300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. My name is Stephen from Nyeri County. I participated in Shabiki Major League Jackpot and I'm a winner. With only 10 bob, you too can be a winner. Majina Simon Drango kutoka Bomet. Nimeshinda. Hata pia utaweza kuwa mshindi. Kuwa mmoja wao. Cheza Major League Jackpot kwa shilingi 10 pekee kwa kutuma neno MJP kwa 29063 na waweza kuwa mshindi. Shabiki Major Leagues Jackpot, the easiest jackpot in Kenya. Not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Oganda en kitgi. Joluo bende wan gi kitwa. Wakelo ni luo kitwa gi timbewa. E chenro mar 111. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 mar otieno, girabala kwasi wad girajabu. Kododhiambo wonyangege. Niliitwa Githeriman 2017, tukaenda State House na bibi yangu. Nikaenda nikapatiwa samba, nikapatiwa cheki yangu. Na nikapatiwa mpaka title. Uko na surprise nyingine unataka kupatia wa Kenya? Yes, niko na kanini kakitu kakubeba uji na ugali. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital.
Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Kweth mar Kenya Kwanza okwedo chung' mar jo Azimio kagiramo ni yiero ne otime yo makare. Chenro mar kawo non jo od bura moyiero rumo ka koro giikore chamo muma mondo gidonji apisi ayanga. Walifanya njama Kakamega na Mombasa wasipige kura ya gavana siku hiyo. Hiyo ilichukuliwa na Chibukati peke yake. Madhumuni yake ilikuwa inaitwa voter suppression. Campaign mag kombe siasa orumayanga kawuono motelo ne yiero ma adundo wuok tich. Machiegni kendo jahera mar chenro mar penj laktar kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu en morwa mar bedo kod Dr. Josephine mabende nitiere kod lony mang'eny kotenore kod tuoche mag kor. Noleronwa kacha ni olonya ahinya kendo ong'eyo tuoche mag jomadongo to tuoche mag kor mako nyithindo nyaka jomadongo. Daktari kane pok wakawo yweyo ne wang'iyo kacha yore mag test kachiel kod thieth. Nipimonwa kacha ni thoth nonro seche ma itimo to thieth dhi nyime mabende seche ma usechako thieth ung'eyo ni magi ma ema nyalo bedo ni kelo chandruok. Wamula ne kidienje mag thieth ma uchiwo ne tuoche mopogore opogore mag kor. Koro tuoche ma wahinyo thiedho ahinya kech ginyalo hinyo ng'ato gin tuoche mek bakteria. Gine ma gimiyo okego lokore. Kute madongo dongo gi. Kute madongo madino gin ka gidino hotogoro kande to gidino. Ok gitug kodi. Gidongo. Koro ka gibiro to gibiro marach kabisa. Koro gin gi jodin ga otogoro mag muya. Koro gin yedhe gintie mosebet kuom higni chakre 45 mane ji odhi e lweny wasebet gi yedhe mek bakteria miluongo ni penicillin. Koro penicillin ni tinde aina gi onyuolore mopogro opogro mana penicillin ma iluongo ni antibiotics ema wathiedho go bakteria. Mano gine kaka wathiedho virusi nitie yedhe gi tok ng'eny ahinya. Kaito yedhe mek virusi ng'eny gi sama ichopo hospital kata mi tok bi loko kaka ibro chango. Dendi koro sechako tiyo tich monego ti makoro kata mi yadh virusi ok loka ahinya. Koro nitie ji ma inyalo yiero kaka nthindo matindo mane wakoni inyalo hinyore gi tuoge jomadongo bende wanyalo ga miyo yedhe virusi. Kate kinde kanyo koro wathiedho wich bar. Koro wami yath mami winje ka gimin dhano maduoko gine del maore piny makonyo fuonde mane ramigi makonyo okego ni mondo wuogi mondo hotogorogo oyawre mondo ichak yweyo maber. Katuo dhi marach ahinya tibet hospital to bende wamiyi oxygen. Ka koro in ng'at ma muche odok kabisa wamiyi oxygen. To jok ma koro richo kabisa to watere ICU koro wamiyi machine ma koro konyi yweyo. Kech koro hingi ino kinyal yweyo. Koro kadi wachako kidienje mokwongo ni pimonwa kacha daktari ni thothne virusi be leronwa go sani bende ni tuoche mag virusi kodonje del to gionge ga gi yedhe gi. Gionge gi yedhe gi to ntiere moko mantiere gi yedhe gi. Yedhe gi gin mana mag gayo ranyisi mamoko ma obiro godo kaka wich bar kaka iwacho cha. Koso ntiere moko mantiere kod yedhe gi to kapono ntiere kod mantiere kod yedhe gi gin tuoche mage mantiere kod yedhe mag virusi. Yedhe mag virusi ahinya mantie gi tuo to mantie gi yath en influenza. COVID nitie gi yedhe gi ma imiyo ma wamiyo ji. Moko gi to kata iyudi to dendie manyaka dhaw godo manyaka ichangi. Koro wan gik ma wamiyi en mana konyi mondo sama pod ohinyi no pod ingima. Kech gikone to dendi bro hewe. To dwani dendi odhaw kode nyaka otieki. Koro nitie virusi 3-4 man gi yedhe gi to ng'eny gi to waonge gi yedhe gi. Manyaka dendi ang'ne gore kod ipimonwa kacha ni samoro idhi ketie oxygen daher mondo mi wadog kuma ne wantiere kod picha mar hotogoro mag muya ka kaito seche ma oketi e oxygen
Iwacho na kata ni kodhi matek koro iketie oxygen. Manyiso ni koro nitiere kaka onego bed ni muya donjo e hotogoro gi mayot. To hotogoro cha kik wawili tuo emanodine, momiyo muya nok nyal donjo mayot, tok nyal wuok mayot, oxygen ok nyal wuok e remo mayot kokalo nikech gidinore. Seche moko ni oxygen ang'o matimore e hotogoro gi. Atiende ni muya ni odhi luwo kanye, odonjo kanye, pod odhi e process cha koso bedo nang'o. Koro pile pile kiywe muya kake ma wabet kani. Waywe oxygen 21%. Prariyo kuom mia. Prariyo gachiel kuom mia. Kuom mia. To koketie machine, to koro wami oxygen kata 60. Prauchia. Kata wami prochiko. Manyiso ni muya miyweyo en oxygen. En oxygen. Manyiso ni thuolo mar mondo mi odine kati dine to moko nyaka donji. Kamano. Kaito tuoche gok din hotogoro gote. Kodino hotogoro gote to onge gima dhano nyalo timo. Koro odino, onyalo dino matin, onyalo dino kata gine nus ne, to onge ga mondo din gite tek. Koro matiyo gi ema koro wamiyo oxygen. Idhiro negi oxygen gi thuon. Mondo koro gin at least ginyalo kao oxygen no, koro giduoke remo piyo piyo. To ka oxygen ni piny to mondo gikao oxygen matin koro konyre. To ka oxygen ng'eny to koro ginyalo kao mang'eny gikete remo. Seche mathieth dhi nyime mar luoko konyo kuonde mo odinore kande. Ai koro wawinje maber. Mano koro keni oxygen okaw ng'ato mokete e ICU. Ang'a timore ka? Koro ICU gik ma watimo en konyo fuonde mag dendi. Fuonde mag dendi ma wahinyo konyo ICU gen obo. Moloyo to obo. Kech ji mang'eny ma ochope ICU ok nyal yweyo maber. Adundo gi nyarogno. Magi fuonda adek ma wakonye ICU. Moko gi ok wahinyo kete ICU. Koro obo en ng'at ma iketo ne mpira, ikete obo kati imiye muya. Koro ento ninda wayweyo ne. Koro eno ok onge kata gimoro. Machine ni ema miye muya, to waneno ni oxygen madonjo chal nade, oxygen mane rembe chal nade. To gima wayweyo ni golo ne muya maricho kande. Koro kako chako chango e kaki neno ka gine oxygen modwaro dok piny. Kaka gigi yaore. Koro dok piny. Kato mos ochako yweyo kende, igolo mpira no odok e ward. Mamano e gima thothne utimo mondo mi okony jagono manyalo bedo kod tuoche mag kur. Korach kabisa. Korach kabisa. Korach ahinya tinyalo miye oxygen. To kapo nono korach tibiro miye yedhe timadho yedhe kako winjore. Seche mimadho yedhe mimuonyo yedhe ni, Dr. Josephine, onego beni yedhe ma korgi ng'ato muonyo kata madho kuom thuolo maromo nade? Ahinya onego bed ndala bich. Kech mane ka ndala bich to koro neg gine kande niluongo gi kute kande wanego gite ndala bich. Ji matinde madwaro gik kuom ndala 7. Koro bang'e no gik midhigo nyime to yedhe kaka meka Honda, gik mamiyo rem gi dok piny, kaka koro okego chande katise nego kute kande te pod ntiere, pod ifuolo gi manyako kanyo luokre maler magi yaure kendo. Koro mano kaw ndala bich, mano kaw kata wig 2, wig 3. Koro jotuo na nyiso gi na Honda ni pod bro dhi nyime. Kech gin giweni yath orumo. Koro abro bet nade. Tadwano ong'eni Honda to bro dhi nyime kech onego luoko bo ma kuonde mano dinre kande nyaka yaure. Kute kande to wasenego magirumo. Makute gi to ndala bich to onegi gi duto te. E seche ma ng'ato madho antibiotics kapono ni nitiere kod tuo mar kor kaka mar kaka mikelo kod bakteria mane walero cha to samoro oko madho yedhe gi motieko te. Ang'o matimore kore ka agi kute gi? Koro kokitieko gi te to moko dong kanyo. Mane gima kelo shida gi tuoche mag kor. Ji moko muonyo yath weyo. Koro teko mar yadhni kute kande hingo. Koro katimie yadhni to kute go pod nyuolore. Ginyuolore e kor. Ang'o momiyo gichayo yath? Ang'o momiyo kute gi koro chayo yath? Nikech kimiyo gi yath to gilokore. Gibegi ok gifuwo.
gineno ni gini dang' aleng nade. Nadwa ni mul na kanyo. Koro mapod ngima kande nono ni to dalenge nade to kod nenge to chako nyuolo machal kode. Oloko kido mar kute. Oloko kite. Kata koro nyalo chako nyuolo makoro kata imi yadhni to ok thiedhi. Koro ndalo 5 no chiek manyalo nego gite. To kitime kata ni imuonyo to kimuony bang' kata ndalo 10 koro kute ma teko gi ohingo yadhi ni koro chako nyuolore e dendi. Koro ichako bedo gi gik manoko negi bed godo. Kech kute koro nyuolore kata imuony yath mimiyi. Ma en ote monego beni wawinjo maber pon nono ni omi yedhe mag kor onego beni muonyo yath duto te kaka owachi. Ka ndalo 5 to ben ndalo 5 motegno maber kaka dwarore. Ka ndalo 7 to ben ndalo 7 gote. To thothne gibiro mana yor amuonya koso moko bende nyalo biro e yor sindan kata yor amadha. Nitie yor amuonya, nitie yor amadha, nitie yor sindan. Gite gintiere. Koro kaka jogwa matuo ahinya mantie osiptal wahinyo tiyo gi yedhe michuoyo. Moko ng'ok, ji moko ng'ok makati miye yath ok obi muonyo. Mago ji ma wamiyo sindan. Koro gintie mopogre opogre ma wachiwo ga. Daktari neno ka watere kod picha moro ka samoro nyalo tiyo gi ma mondo milernwa gima timore ka pono ni ng'ato ntiere kod tuo mar kor kaka kuom ranyisi picha mar mokwongo ni kod seche makoro oyudo thieth gima timore e kore machiegni daktari. Erokamano. Koro e picha mokwongo ni waneno ng'at ma tuoche mag kor go koro odonje hotogoro kon gi koni marubu mare. Koro ochako sani owinjo marach kata obuonjo to owinjo marach kabisa. Ng'at ni kata obuonjo. Ng'at ni to koro osechako yien. Mar adek. Koro ineno ka gigi chako dok piny. Gidong matinde. Kute kande tho kata ofuolo gik manodino hotogoro kande. Koro yawore ochako yweyo maber. Koro bang' ndalo 7 gigo te orumo. Koro en ng'at mangima. Koro onge tiende dhi nyime gi yath kata gigi oserumo. Koro kochopo ndalo 7 go to koro iweya yath. Awinjo kilero na kacha daktari ni seche ma imadho yath hotogoro gi yawore tineni kute katho to ifuolo gi mondo mi giwuogi. Ang'o madhiro ga fuolo ni, ang'o madhiro ga honda ni, del timore nade momiyo koro ang' nyaka ifuola mondo mi okego gi wuogi mondo ya hotogoro gi. Koro mano penjo maber kabisa. Obo gima luoke en ga okego. Kama bete ne okego pong'o bo. En mana ni owuok koluoko bo tamuonye. Ukiwinje. Koro kopong'o hotogoro kande to kako luokre ga chando ok ti maber. Kato dendi winjo ni gimoro ntie kamok moko nego bedi. Koro ochuni mondo ifuol mondo oteng' hotogoro go. Kato kego wuok kato giyawre. Kamano kech dendi winjo ni gini ok onego bed ka. Koro temo golo mondo ichak yweyo maber. Ma dendi ema koro chwale mondo mi owuogi mondo mi owe thuolo. Bende watere kod chanjo ne tuoche mag kor daktari. Wan godo. Magin? Wan gi chanjo mek tuoche mag bakteria. Moko imiyo nyithindo matindo, moko imiyo joma dongo. Koro ji moingo higni 65 wamiyo ga gimiluongo ni pneumococcal vaccine. Ma ikaw bang' higni 10. Nano higni tok higni 65. Kata ji man gi tuoche mek sukari, ji man gi tuoche mek kansa, ji man gi tuoche mek asma, tuoche mek kor mopogre opogre manyalo yudo kaka ne wawacho tuoche mek kor mayot. Ntie chanjo minyalo mege. Chanjo tinde ng'eny mopogre opogre ma onego mi joma tindo, onego mi joma nigi tuoche, onego mi joma dongo mondo geng' tuoche mag kor. Influenza vaccine higa ka higa iloso ma imiyo jotuoche mag kor. Covid kech no hinyo piny marach ntie chanjo mare mimiyo tuoche mondo geng' Covid marach. Koro gigi ntiere. Ma chanjo gi bende thoth gibiro gi boosters kaka mar Covid. Moko ng'eny gibiro gi boosters to moko ok bi godo. Kaka mek nyithindo gi moko ok bi godo. Inyalo mulo ni booster ni ginang'o? Booster koro en ka osemi chanjo achiel. Mano teko mar dendi osechako konyo idho. Maka tuo no biro to dendi ong'e ni gini asega neno. Anyalo kinge kamaendi. Koro booster en imiyi gima dwa chalo gi tuo no token. Koro ikaw kata
poklo mar covid tiloso go chanjo. Koro imiyo dendi. Koro dendi nano ni gini dwa chalo gi chanjo mano miya mokwongo mar pokla mar covid chande. Koro kendo mi pokla mar covid. Koro teko mar dendi medore. Tij booster. Ma koro kiyudo covid no to kori ikori mar dhaw kode. Mane tich chanjo gi tich booster. Ilero no godo maber. Ponono ni tuoche mag korgi ok othiedhi. Ponono ni samoro ne yude iwinjo ranyisi gi duto te ok idhi e osiptal ok othiedhi. Ang'o manyalo timore ni? Ang'o madhi timore dendi? Dendi dhi gore kode mochang kende, dendi bro temo mondo mi ogolo kego ka githon kaka ni pimon wacha koso en ang'o madhi timore dendi ka? Koro mano en ni ng'ato nyaka wang'e ni tuoche mag kor moko richo kabisa. Kato moko to kata iyudo to korach ahinya. Mano miyo nakoni nyathini ae skul ofuolo kinyo doka. Mano ok tuo mahinye ma dende nyalo dhawgo matieki. Teko dende meda. To nitie moko ma koyudo to tuo ma koro hewre ma dendo hingore ma koko thiedhi to nyathi nyalo hewre mahinyre. Kata ng'ato nyalo hewre mahinyre. Koro nitie tuoche ma kamago manyalo nego ng'ato. Bende waseneno gi. Jowa mane mang'eny mane nigi covid ne winjo mana nigi ol. No gi fuol. No gi winj gimoro kende korgi. Nen mana olo. To olo no kare ne oxygen emane tin e dendgi. Koro winja ni mama chande no ol to muorore. Koro mago ji mane tuo hinyo. To nitie ji moko ma tuo no koro kaka ne wanyiso no donje gine. Odonje hotogoro kande. Koro okego no lokre tutu mabed bur e obo. Mabeda bur molos bur maduong' e kori. Ma kori fuola tutu. Kech no kithiedho, nuko thiedhe maber. Ntie ji moko ma kochango to we alama ma yware ma koro kuondego ok ywe maber. Omaka beto nego thiedhe mondo mi kik owe mbala ma koro kata ka tuo donjo to ok nyal thiedh maber nikech nisewe ma odhi mochamo moketho. Daktari wabong'i ane yore mopogore mar geng'o tuoche mag kor. Tuoche mag kor wageng'o gi gine nakoni chanjo mokwongo. Ndalo ma koyo ng'ich ahinya to ji bende onego bedni rwakore maber. Kata ji ok wuothe koth. Gik mamiyo dendi nyalo yudo tuoche mag kor. To chiemo maber. Molo to nthindo yudo tuoche mag kor mayot kech ok gichiem maber. Teko gi odok piny kabisa. Koro nthindo modher ahinya. Nthindo man gi tuoche miluongo kaka kwashako. Mago nthindo makata yud tuo to gogi agoya piny kon gi koni. Kaito gine chamo chiemo kaka matunda. Olembe go galode. Molo to olembe. Kech mago nigi vitamin C. Ma geng'o tuoche kata tuoche mag kor kende, tuoche mek del te ma a oko. Erokamano ahinya. Wach mogik miweyo wagodo odiechieng' ma kawuono mokidwa ni wawil godo kotenore kod tuoche mag kor. Dr. Josephine. Koro an gima daher wacho to na kifuolo molo to tuoche mag kor mang'eny ka ji oyudo to dhi osiptal karach. To nitie moko mineno mana ni an ga honda, to koru mana ga honda, to karach ahinya gotieno luya luoka, to denda ni bende dhera, tibeta, to kare TB chamo kori. Koro kuma koro idhi osiptal, tiyudo ka koro TB onyama kori kabisa. Koro kifuolo kuom kata wik 2, to podi fuola. Thiadhi an ga honda moro ma asebet go kata wik 2. Unyalo nono na TB. To sani osiptande te mek sirikal nono TB. Kech ging'e ni en tuo mang'eny Kenya to ji okia ni gin kode. To kin gi tuo ma ineno kifuolo to dendi yore to kibed maber, kikibed dala. Kech tutu nyalo bet ni chako losre e kori. Erokamano nya Dr. Josephine Amor mar bedo kodi e chendo mar penj laktar. Ageno ni oganda wa opuonjore mathoth kotenore kod tuoche mag kor. Ponono ni ng'ato dwa yudi nyalo yudi kanye daktari?
Sani atiyo kumiluongo ni Kisumu Specialist Hospital, mano riate we got. Koro ka ng'ato dwa yuda to yuda kuro. Ero kamana nyalo miyo namba mar simu koso biye riat. Biuru riat to kata namba ng'ama konya en 0785 661 255. Adwokero kamano makende. Ne wang'eyo tuoche mag kor kod Dr. Josephine e chenro mar penj laktar nyaka kendo odiechieng' machielo ka wabokelo ni chenro mar penj laktar kama wacho ni ngima en mwandu. Mata ye chenro ni en Ruth Otieno, oriti masani.